Kaya dia dah ndege ko be ni ko wi. Aburu ni ndege. Aburu ke jidi sikula ali ma chako ngama mu. Lagi daerah lain pandai deh. Silo. Baru kadang-kadang cadu kadang mana jago. Udah kadang-kadang ni anda leo ni malu kemana kaban leo ni nak cium gue. Biru cium. Pokok batu cium kendu. Acako nasi top. 1 2 3 nasi top. Aku betul kena goda. Aku betul goda tu kena. 1 2 3 Oreo 1 2 sit top. Kali dah nasi pika sit top. Wanda kena ture kata tiga sit top. Ready. Ready nasi top. Oseo, ichini gai. Ichini. Poke chaku loko leuni, poke loko sende, gini ado tena welding. Mono wange. Anda tinggi mama ngapek malo andi ka penye no. Sio, gimi tamu go wange. Dogi pa. Tie gimi tumo pe murigini ne. Angi mate angele ni boka ban ko, kaban. Oseo amu bitek. Boka chiera. Ha? Anche ciò che tu guarda. Niki chairi. Msuzi. Osiro. Okanya leri niki mokwongo. Wuru sani tie bucha. Doga dir. Doga wuru tie bucha. Ok miriambo kwaro. To ringo mukelo do pando ino mi ringo buka. An poko mi ringo kura chwe kata muloi. Osiro, uru ada ndongi. Koro kida. Alo kene tungo sani ri sibgun ba tena gini do mago gini. Kwanjino yo pe. Ibe to tena nango. Kwanjino. Nanga gini peng, ono kanya tingu gini. Siro le kwanjino sir. Apa nyatiri chien? Odi. Poko chobo kami chien. Tango ya. Ya wanda no ulo kama no ya. Miluti kama idi. Tie loko sende kidigo loko sende go. Ilok leo ni mina nani kanyugo. Kuro kwaro en sende en le katisni. Kuro wait en 13 kg. Kuro kalu ko adi ris wait kg le munda to. Ano kalu gingo. Oseo, ibiro luo. Sani ni luo. luo. Kalu Maya teman. I'm still young. Kalu ki ma pek ma dinega go. Kalu ki. Kila ngarge msalape mara tirina. Weko komigo kubone. Sama ko ruo ko ni akibeni yatemani gi hesema. Donge ti sanda anya karade chim kate bucha. Osero. Sani jagnedi. Apa gari? Osero be wibe. We are watching. Sani ja 32. Ai, kwaruricho. Ja 32. Osero dikatedu. Ano kadwo dikatedu. Kidu ko doni chenango. Daki wo mate. Ano kadikatedu kwaru mondo ngato goya. Mondo ngato sanda mondo nyuolo kadwa nyuolo. Asala ni lumijo kaduongi. Ilunga mukini sani. Don't you wanna beni wa discuss ga kodi nga kare timiga. Donc ni kumune ngade ye. Koro kamune gidi ni gimana dwa nyisi koro kira na wachi ni. Ne, nyakrating. Somebody ki commitment somewhere hell. They were the most. Giro ki wat nya. Koro somewhere else na don't know what gine ko kasi uni sana tinida de kamoro. Kare watch pio. Watch pio. Gima dwaro paningeyo. Ano kataka tedi gi baba u. Anadwa tede oda. Ot kanyo pod ngicho onge giminya tede. Kada ko mok mach puro tho. Ot kanyo pod ngich kwen baba mano kenda no kada di dak gi osiro gi baba uno e. Kada chako tede oda kai wi. Ot kanyo ma kada mana ilo teko tedo ka. To kada mana ginene, kada mana cockroach. Cockroach mara ngomi nyisa. Ibu kilo cockroach ot kanyo. We cockroach go bi. Boda gi bi kanya pedri to kikadi a pedra od baba uno. Kuri tedo nango. Ibu tedo lueti. Donga dwaro gas, ida dhi nyona gas. Kendo kadwar gas matin, adwaro gas mar 13 kg. Maduong' kama. Ne. Kidwa chako go budget mar tedo. To go budget te sama pura chungo kan. Ami only 30 minutes. To ko mona nyisi, adwaro gas mokwongo mar 13 kg. Sufriechni. Adwaro sufriechni 20. Inyiero koso? Okanyier. Go continue gas. Gas mar 13 kg. Sufriechni 20. Adwaro skari ati umana gi skari mar 50 kg. Ok adwa moko mag 1 kg ka. Sugar 50. Sugar 50. Dede mbele. Alafu mokuon adwa bangli 4. 4 banglis Kasta adwaro kikombe. Dede amos. Idwa tede odi kusira dhi tede liye.
Mano bwado Ada tede ot kai, do kana tede ot kai. Who will hit To an those things? To an kodi. Ne, yakrate. Yeta ye ne inga sani. Mano to jukara jo pinyo nge te inga. To we gona budget man leel. Ni do tedo ge odi. What is mos? Kuri e budget no, budget liel mane mina no kanyo budget liel kanyo. Wasegi ke sukari ero dinyime. Adwaro kikombe mag chaika. Mag glasses. Kore gi modhi kod yango kod ni madho iwach ni dwaro kombe. Adwaro kikombe. Adi, aume. Dasa na reyo. Alafu adwaro sendegi mag melamine mabeyo. Tekni san manya tingo chiemo. Okadwar plastic. Apogora gi plastic ngiodno. Apogora gi plastic. Okatigo. Nyaka tingwe siema. Okatigo. Wesiema. Okasiemi. O plastic. Bas. Custom via wi. Adwaro free. Miya wana kabakabat ni. Ok moko mag pimo wichka. Kawina baba unigo do choka dwar. E fridge kanyo. Fruits ok room. Sir Timnia. The team gik mo acho nigo. Winja. Kendi team ge pio. Wenti sanda kwa rupare. Isbeta munda toka ra mundi sanda kama. Siro dang be no be. Kendi ngin mana chakum na mudu nyo. Bekoro kato. Kawuni ma chakum mudu nyo. Kato. Ja chakum na kawuno. Ngama boluko ni. Ngama bodendo ni. Ngama boro chiro. Ngama bo choko rent ko ne. Osiro itena to nge ching mi nene uruma mi wacho ni ya. Kwaroni kawuno wated ne ringo, we ated ne gweno, we ated ne omena, kata gik mamit. Alote mitungago to guru tie bocha. Mano wach manyaka nuoni kendo guru nu poka neno. Ko wi ka chiel kapoka nenu guru dalaka. Gimotimo oko obro wachona. Gimotimo kode kubiro dalaka ni pondo itedo uchimo kode to wuoko dhi kumodhiye. Ko ipodi dalaka indi tichanda to pesa na bende lale ot kaindi. Osiro pesa na lale ot kaindi. To ine mingoto wangi kimanyo gik moko ikode na. Koro kwaron kaka eri malich ni anda ka cham ringo to kami kaka eri malich an kada eti avali babu top tidong ana eri mangada ringo ka cham imiri ta kada lawni ne kala woni jaberonde sa malich ne With the work. Ana onge wojo no chu dirwa ka tuk manche ne ngane okelo ka gi. Siri sengi mangenyi. Ange mangan pora pis ko chikra mundi ne. Koro timnia. E wi mo wacho gite. Koro kau leo ni duoko. Doko yego. Koro gi ngenya. No galu ka kamu go. Kada jatiche wakwa. Kwande kuja nya karate ngoni kai. Sambo ikulunya ka. Nyarke kadwa wenu kadwa nya karate ngoni nya karate. Katwa makata ono koti. Mano chineru. Katwa re. Mano jo neru. Ayine ka munene no dak mundo nya karate ngoni. Mochaya makoro mugara to yoka puka pimo nya kata yoka wanya karate ngono. Ngati ruti mina. Njoko ya maracha wada kuruki unge. Kanya tingi lokore ja boxing dalaka yawa. Nyaka tingi lokore ja boxing dalaka. Ogo sarari tu ngoi. Wala njoko ya monyona monywasa moruda ay wale na kwara para na. No somo boxing kanya kating. Ange na kwaru. No somo boxing kanya kating kawuno. To gara mana ku. No somo boxing kanya kating no somo boxing kanya. Kawuno ro yi. Ne ko nge kwarwa. Iwacho nya kete goji boxing dalaka. Ne kanko njogonya kanko ambo ta koruta mogoya moyoka to nyisa ni anok na pimra kode. Nyakwara mula ne kanyo ko kutegi. 6 pack. Iwinje. 6 pack kwaru. Koni. 13 pack. Donga ne gonya kete. Inege. Odito. Ko diluoki. Anne gonya kete. Kawuona ne gonya kete. Kawuona ne gonya kete. Asarani. Nyakere kono to. Asarani. Adwaro fruits. Aya, iye. Dede mosmone, idoro free. Fruits pokwa chope. Fridge mar. Fridge maria kwa kabati. O sasa. Koro fruits ka chake wach pio. What is pio? Fruits te mi uso te supermarket te iketo na fridge kani. All fruits. All fruits. Okay, all fruits. Alafu drinks, obed ma hard, obed ma soft, bete i fridge kani. The or soft one. All soft, Mago bidwaro. Custom ya will kibrit okatigo adito gi lighter. Or lighter. But Custom koro the most important thing. Every Saturday asarani out. Oganita. Korinyera. Koro diwacho no korinyera. Gine mamita arita out. Ekosinango mani kuma dinyisigo era. Ana weni nanyanyeo gik to para
Out Ya kanyo. karating kanyo ti paro maber. Idwaro out. Out kanyo. Oh. To mu wuoyo ni. Ok ma to kuro wuoyo. Kaka husband gi wife. To ma osani mu wuoyo ni. Wuoyo outside koso inside. Mano be mano wit mara penjo. Koro outside koso inside matu penjo mane. Outside the house or inside the house. To do side to dongin outside. To makili out ni. Yeah, donga kili out. Koro me goto kinango minyisa go. Kuro bi gino na pesa gite. Ne we lot me pesa go out manu minyisa. O kadwa out maroko ka mar compound ni. Oko adi bayo oko. Kuro pesa gite. And 12 million. That is a little money. No negative na budget ma 20 million. Kare di My this me 12 million kare ma atem shopping. Abro why not? Abu nyemi. To yangu vyambo. Gik moko bi donjo kae. Ma sani di kele managi Land Cruiser. Koro adia a change wadi ko diko so. No, don't change. Don't change. Wadi. If you change your mind, cause you change what? Don't change. I change the dressing code. No, don't change. Wawe gigo don't adi nyeo kita kiloni. Adi. Yes. Koro kutakore gudhiambo kabisa katedo ndo. Ai, we jogo ted kendgi. To gigi, wadi tedo kawuono teko so watero nayo. Watedo kitana. Le donki se biro godo alafu anga kauli ngiri gimana dwa tedo ni. Asalan nondo kadi asalan. Ne. Kitini ni na watu ni. Aluwo ki poni wata wo nya Pesa. Baba karaji loso era. Baba enda kumanya mugo. Osiri ndo ngamu yokani. Ndo ngamu na situ ko ni asalan bika. Baba gini sama awu ya meno. Ini dia demos baba, okni kupite. Ana benya pinya karangota sani asaka nya karating niot kai. Binu boy. Binu boy do won. Binu boy do won adware. Binu yokiga. Yai baba, No, kano yoki to wa. No, wa ko doga. Abro yinyi machaka yenye nbendi. Bingi ma baba bingi luenyi masebe do. Bichi ko biwa chumus. Kata ko yokiti ibi ko dona. Hango miselur. Ilur kabisa. Ilur kabisa. Baba, ayo gwedim dogiditi. Kata mu mande ko jejeje wado maja polo nchunyisa ni Filipa ngwen kai. O wacho niya, ludhi go dunga ni maoya, lumi pede mayom. Kia ngoge, en watera, emwalosu kanyo. To ludhi go dunga kata ka konyi. To kiye da ko nyori kamano ero. Nyicho nyori kai ndi nyaka jirani koro lunga penja. Jirunga no penja kai ndi to wudi no o tek machalo nade ko so nyap machalo nade. Ana koni wudi no tegno. Gima chande makia. Lakini lo sopo ko mancho no diani. Akene mo chama ngomo mio. Tinde en week. Baba, o wach niya, ngamotur. Who the man who broke his leg is not a person. Na motor dio hospital. No. Kamano ere. No. Ketor mano di chominade. Mna wi yasanadi. Gima ilunga ne mwabe. Ana mana kijana no ka ye kata na mama ni maka kamano ere. Tadua kide baba. Okide gani to jogo jika ko jimo neno. People are witness. Baba, samodong kode. Adua kide seriously. Wa mepimu kuma. Adabu bori girek, apu bori gira gwarni. Kwanza ngamanyo tura gwarni. Gigi no nyeo ni tiyo gumos bayom. Ini tiyo ini tiketo. Gini nyiliere. But pesa mana oro ni from Dubai. No connect, no ka watch name in your Rex like this. I still do very well to buy a new rake, the machine one. Not this one. Lek mal electric, electric only. Anematore. Imoto ko. Ni chamo pesa na mao ne rek mana oro mao ke man me pesa mana oro nok nyeo rek ni. Ko nyi buku ni tore. Asare ko nyi tore. Do what you like. Asare bi ngeki mo ko wudu gini. Do what you like. Idoko mna wudo kadwa mi kisran. I can accuse you ni kisran. To gina sarani ko kadwa mi hirana nu wudo maero ko ge manya time unge. Mak mana di maduong mo kilaka. Rachna nya kan ngama mi goyi kada woy manyo ni pe. O kada woy mate ka woy mos kada woy mos ni o kada ni ngama da ko goya woy mos mako woy mos. Ibinja. A woy mos. Jeba betu wo ya. To ngama won. O wadu mo japolo ni. No kadwa ko dilwe nya. O wadu mo japolo ko so ne mo gochono. No wadu mo japolo ni kan. No ko bo kadwa ngi gimaen. Bo kadwa ngi kuma entiere. Hey. The person who hid a lot of money, a thief. We wacho kisungu ma ok nyal. We wacho kisungu ma kam. Da kuipenyo kuma ntiere.
Jaku ipenjo kuma ntiere. Udi ma jaku, udi ma jaguondo, udi ma jambasi. Hey. Japolo kendo lokore jaku. Your son. The police, not your son. The police, your moon. I'm only your son. Kisugu mage manyathini wacho. Osiro, kilok na anyway. Ang'o mitemo wacho? But itemo penja gima ok nigi penja at this point. Apenja. Ilunga matek mondo penja kuma japolo ntiere. To makosa ni kanye? Muma moro achiel mine ni temo wuoye ma japolo bende wuoye wacho ni your brother's keeper. You are your brother's keeper. Iwinja? I'm not my brother's goalkeeper. Is keeping high, keeping there. Kisungu no wacho ini somo kanyi jashara. Okapona pete sikulu mabe. Ni chamo fees. Ini chamo fees yo na sarani. Chunga ne mbele ka ni chamo fees. Ine classroom kama ni puonja. Do we need to school to where go get in classroom? Did you enter that classroom? Ni pondo. I sit inside, in between, Adiamba and court. Huh? Adiamba and court. The desk is one. I sit in between of them, of her, of she. Mayo, man, chula fees no. Baba was gimani. Natural fees no. Gimani lunga mi watching. Because of Baba Gimorobo Chuanya Kai. Gimoro Chuanya. Nango Chuanya. Gimoro Chuanya. Okno nango. Ok jichin mi wachoni. Jichin man. Jachin nyakarating manakaw. Mabe no miyago mana yudo manaka go tuoro. Much no, go and live with this man. You go tuoro ko suwon mare mana go tuoro. They are doing both. They are doing that work both. Kasto kawuono ni nyakarating be wacho na maber. Ni my husband. Ni adwa chako tede oda. Ha? Dum di man dum no wacho. What now? Dum wacho maber. Bingeni. Yeah. Baba kanya siwu. Ani bine. Baba chungi tingo nyaka tinga chiel ni mawinji sari gero ne minot dala. Gero ne minot dala winji no gero min. Ogero min ne min mare ot dala. To nyaka tinga chiel ni e mawinji ni reru mineno mar reru mabiro Kisumo ni. Awinji ni kadho mane tok dala e kama magine magichiwulo. Ma pesa mengi kanyo pesa madhi mang'eny mondo mireru ka tok dala. Nyaka tinga chiel ni awinjo ni nigi ute gwen. To uso nyaka nguru gin kama ni nyaka dhok. Nyaka gare gimomiyo nyaka ting wacho ni tinde ntiere ni monego arwake. Owar gi machogo. Nigi disan madhi 60 to olinga thi. Baba ok diriambi. Ariambo nang'o? Baba ok diriambi. An dariambo nang'o? Magi weche mokelna moketna moitaka. An kod gika. Dumi nyaka ting ne wacho ni my husband. Ni ot ni ber, ot ni ayudo YouTube. YouTube manan mi yude ot. YouTube tango. Kare ot madala. YouTube tango. Ni my husband. Ni ot ni ayudo YouTube. Tapi ni to YouTube wido. Iro to YouTube kare. Oyudo ot YouTube moga chut. Do me mocho na. Moga chut. Ni see my husband. Ot ni ayudo YouTube. Oyudo ke yudo YouTube. Gole ok wadai. Oyudo modake YouTube ka ene YouTube. Kare dala gi. Kare ng'anyo gedo ne min gi. Kare pesa ga oro pesa dala gi. Hapo nyaka tembe yoro la pesa. Asana ni pimo yetu kali nyaka tembe yoro la pesa. Na oro de chiel. Na oro 1.something million. To no kaduga oro kendo. Ne min gi okemo gocho na kan Lesotho. Min gi wacho ni my son, I lose weight, I lose appetite. I say mate, there must abiro oro something. To kemati e bank ta oro 1.something million. To dongi ma oro ni. Wana kumoni ngato gocho ka. Ya ye wandalaka biabia wandalaka. Biabia wandalaka matu ko dimbuki. Mano police. Police. Mano police. Onge. Wa kama Nisi wadhi Nisi we use gocho singado simu. Koro. Atiko ni wacho kadwa weche mang'eny. Ya ose wanka wuno ma ok adwa kata gik minene micham mamit go kadwa. Gik minene cham ke ringo mochiel kiang'o kia gweno motedi kiang'o mago tino ok awinj ka chuta gombo. Ko chunyi gombo ang'o? Nyoyo. Nyoyo. Ok manya liel mara mara tichame nyoyo. Ko ni madhi manyo kanyo. Manya liete ng'eny ka liete sani iko ji one day kama to ng'ato tho. Iko. Bai ng'ato tho gokinyi saa 8 se ike. Ako bio chamo. Ang'ina ni tedo gimo kanyo. Kin mosani sano kichoki. Mane makosa. Koro watim nang'o? Watim nang'o? Gima dwani timna.
Inachia. Baba ko dara piny kabisa. Dara piny ka Dok piny. ka ngama wuogi wuode man ja pesa. Dara piny kabisa. Wuwa. Wuwa. Ni wuode ma japesa. Iyo ngama nigi pesa dalka. Ngani gi pesa dalka. Ngama nigi pesa dalka. Mana uru gi pesa ti igero gik mofundre mama ngama nyalo dake. Ot makata kaka chwete onge ng'ato Gik miwacho rooms tindo. Ang'o minyaki ge rooms mang'eny to tindo. Gik miwacho Na uru gi pesa. pesa mane ma in go in? Pesa mane ma in go? Mana uru gi 1 point. Tigero rooms nyaki ng'ad rooms matindo. To rooms go kagero ne nyithindo matindo kagero ne joma dongo. I want to say this. Demolose this house before I call the police. Na no kisungu mwacho ne? Demolose. Iloko nitinga. Moke gada. Demolise no kisowi. To moke gada. Koro ban. Mano barua mana? Dung mai gi mano mea. Mano barua moko ya winjo. Mano gi moko nya nene. Mano gi barua mana? Mago gik ma okanya doje, mago. Kochopo kara kony mara to kiginene. Mago ka gik ma okanya, mago barupe ma okanya so. Babe gunu wiyuguno. Go and save. Save the money, not no. Save the money. Hey. Okay, save ga. Nyaka gima na somo maber baba. To kare konyruok mara ni en konyruok ni akure. Ni nyaka ting ni be. Embe doge. Olaw makat gik mana wachage. Sama no wachage olaw makat rume doge. Ni nyaka ting be wacho niya. No, adwaro gas. Gas ke ma 13 ke ang'o ni gas maduong'. Nyaka ting dwaro niya. Ni an gi ne be nyiena sufrage. Odwa timo kata ringi koso do tedo. Ni kasto wacho niya ni bing'eyo ni lighter. Ni go cham mana pesa. To an kana mana pesa no aneno mugik karang'o. Wanyero. Ati mu cleaning sode. Ngene. Awuni pete watch pizza. Iti wacha pizza kaona. Yin kana ma pesa no. Ine ka Ko dok. kana giwanga pizza ni ngama. Ine dok motuoni ni nyakra ting do de pesa. An na chamo pesa mugik to yurugwe. Nera. Aya, mango. Barua marera. Ingalo biro. Hey, barua marera manga. Ne, I love you. Kela song. Nasai wachera go. Kela song gino. Ya to mono wero makar ngado. Lighter. Aha. Fridge. Double door. Aha. Fruits. Aha. Me gas 10 kg areo. Romo. Kur. Ni mai. Ni nyakra ting. Makara suche ok nere kata. Ni bedwaro tiyo gi gas. Kanga musu tiyo gi gas. He, cheng mani idi karate. Mi sera mikele kasagapka. Ngama no teri. Koro nyaka no in koro suji na ready. In brown, in chocolate, in maroon. Hey! Gilala la koni. I need this boy ma chocolate ni. Ma andesam, ma selfies, ma pocket friendly. Ipakaboka. Pocket ango. Pocket friendly. Selfies. Ngama andesam. Antre mama no. Kiki nyao na gimora mora. Amerikani yonge. Dile benang ge six pack. Keno six pack. Datura mama no. Odak mani kwaru kiye na munda mi ani. Abed. You are right. Anza mayawanga. Takutuga. Kiaya. Kikut sani. Tukore. Kwaru madu ka chien. Mama na kiriembe. You are right. Ini sisi kana lido. Kwaru salma korni. Sime korni yak mangeng. Kasto. Kwaru dakil dayam. Kwaru ni kawo muna kulilisi ni. Kwaru ni. Mababu ani. Ni kasto imbo nganjo. Ni ana yoyoma. Ana peperuka. Anaenda. Who is my Anko father? akinyo gigo.
Onge giminyo kata dika podang. Karachiel. Okinyiew. Karachiel. Mama ni nyiso ko mana bike shot. Kodwaro gas, odhi omoti. Yikodi. Kodwaro chamo pesa. Kodwaro chamo pesa, odhi okaw budho. Thank you. Hiwinjo ki? Thank you. Kodwaro lighter. Kibrit nitiere. Thank you uncle. Kodwaro juice. Kodwaro juice. Odhi okaw ndim to rudi gangowa gi pi. Ok mudhi. Hey, ne. Aseu winjo umanyaka na chak winjo. Kodwaro kia nango. Dika. Ok digo. Waru. Inyalo hinyo ng'ato. Digone na kaunda ta. Bas. Ango ng'ato. Mkabe dika mbi. Bas. We mondi. We aumi gimoro mondo udhaw maber. Ne tunga Waumi gimoro mondo udhaw. Kinifanyika kwamba utele awinjo. Wesiema. Awinjo, we urupimo wiya. Wesiema. Ikono baba unango. Na tini YouTube ayuda ngowa. Baba na gane mama watu gango. Baba uruto nongi na nagaro ne mama. Kaona kimuli atanchika kimuli. Ngama no wacho. Osiro kuokora do. Baba wane unchodhi liel ko yudala kuno to neno ki ugero ot kuno. To baba wadongo. Racha gero ot unme kumugaro ni ngama. Re ruma nyawro pesa. Re ruma chiro. Ngero. Kwaro kriambe kwaro ware he. You get the rent. Get to. Akotek. Hey, kwaro. Anego kwaro. Hey! Yakateke magitimi. Kwaro ngelo kedi. Ariamo kwaro. Badi. Dika, yakatimi. So, dika. Erego. Dawodi ni. Nego damalo dime. Ngoya kwaro ngene no kwaro. Mapimo. Yakatimi ka wewe mataka givono. Bikai, baba lungu bikai. Indengos. Kwaro kaona Mariama die. Ingos. Dono Mariama moya. Yakate. Bikai ka baba lungu yie. Apenye ka. Karo wiya. Ha? Emo mendiko lawi ni wakanda kia. Forever. Ino kujilaka. Odinaga forever. Ukawukoni. Wagi ginyakati kumondi. Magine uri jomoda Yakati kumondi kore kumondi. Idwa yie ka wo. Ngane kumondi. Ondeko Surkai sama wukoni. Itela la gadong. Surkai sama wukoni. Yakati adi surka. Angoti more. Ingena wotu boy confused para kimata mwacho. Ipenye ngoti bure ikai. Doga ikai. Na very confused. Kaona kwaro negi so. Na very confused. Nyakati. Ina tia chelo ngama ujo ni wacho ni poko nyum. Poko nyuma usanyoma kane. Dok dong no chiu kai dia sala ni dok. Josembe molal no gidok magino. Gino ni kot, kuma ni kot ok lagi nene. Josembe molal gidok. Anguma ni ko. Iwi yakati. Dong nuosa dwa. Yakati. Koko mikero wani nyum sa teno. Okwabe nyalo. Wangu wesono. Baba nyiso. Iwija. Nyakunywa. Doko miyo jomba dhi tero dalo. Donge jogo molal gidok. Wacho ni kot. Pesa machiu kana machiu mara yiro ngana chiu kaka gonyo ni kaka mi. Ni miyo ngama no tero dok, ni miyo ngama no sembo dogego. Jaka dimos. Jambo magise. Josemo baba odimos. Yus. Iseuso gi. Ikao da yus. Busa. Abeji asarani. Amida kide yus. So baba tinda lokodo. No, Alokodo. Aya anja jandu chiai. Anja onda chiai. Ne we soko na wache mbele babo. Sairi ana nikes japolonge, japolo biodu mono japolo wachi. Japolo lu unaweka. Japolo lu ngaro. Kosema ne uso. Uso na bia. Uso na bia uso bocha sani. Uso ni bocha sani donge. Doga ma japolo chi uso donge. Wenda japolo gino japolo boko japolo omadho sisa. Japolo ne Omadhango. Sisa. Omadhango. Japolo. Sharara. Jogo wacho ni japolo omadho sisa sani. Omagol galo ilikuwa no kakol denga. Ango iketo richo akwaru miya 1 minute 1 hour 30 seconds muna goja karatin. Abi mane udadao lingane. Udadao na. Abi yang karakiro. We mondi. Wade kapoko dao. Udadao na. Adamu na protect okonya go itangema. Ikwaru itangeni kauna tek. An gi protector. An gi protector. Kendo kalwar piny to wang'ok tore. Iwinjo, an gi protector. Nyakra ting. Many gigi kaka gi dalau. Onge kama dhiye. Ka baba wochunga ta wacho ni kama dhiye. Baba wach ne ni gine ne wuok dala kae. Ango ingi protector. Ai weche mang'eny koko kadwa. Gima dwa wacho. Nyaka ting magi manyaka ket kende ke chunyi. Dhok na gonyo dala ka
kendo namiyo asarani mano te kapo ni jomoko nolal dhok korio mano ko dhinga kitiyo jere Waru we mona nyisi Japolo wacho maber ni oneno ka Sarani sembo dhok moko to miyo ng'ato dhoge go ne dhi kanye ka penja Sarani noloko na tinie no onge dhok mora mora owachni koro pode no nyuomi to poko nyuoma am poko nyuoma Inyome kata mandal we wende. wuoi Kata paka manile la usikelo. Baba we wotie kide. kes mar ariyo Ido no nyuomi. Eh. To koro manysura. Anadi mabe sura meja ke yanyi. Ayo, thank you uncle. Koro niane mari no dong ni Ansam, chocolate. Maru nawa nawa maru Ang mani biyo dong ni diwo. Dong ni diwo. wuora Ni diwo. koni nyako mansura Ha? ikoni nyako no mansura Mana tere dhok uso ni tere cockroach. Thank you uncle. Thank you Idwaro cockroach koso kaos. ang'o miyiero in Nyigoya iwe ni jodalo. Uncle because yantie and one of the family members. mar ariyo ang'o momiyo ibukori siku yoko ga asarani ot ka iyoke nang'o in ang'o mikelo dalagi Okodi mulo. ang'o mikelo dalagi momiyo iyoke Ehe. asarani yoko pile kana Kayoko koka dwa yo iwacho nyima kamano iwacho nyima kamano Hele. isomo boxing kanya nyakate nyiri isomo boxing kanya Eyo, pwede ko. nyakate isomo boxing kanya isomo boxing kanya nyakate nyakate isomo boxing kanya nyakate isomo boxing kanya kamu ndugu yangu kamu ko mwa sache kamu na maka uru na sache kapokani ko mama Ato baba. maka uru na sache kamu na mama Ngani duwo kamaki. maka asarani maka Makwaru. osiro makleta makleta auju kafen Agini penda anta. auju kafen Anta. adi nego mama Makwaru ya. Solomon choko Goliath maber ma joneno. Mol barataro. Moro la tarapa. Eh, Solomon. Ibe gagi Solomon, ma no, Solomon. no, no, No Goliath. Ogo kiri wante ta. mabere be Baba you lose temper. meu chai Okilus Ah, ni. juice. meu chai Baba Yagara tengiti. meu ati kan Giti. baba de nende. Baba de nende. adwa yuka kisu mesuru nikajabro nego ng'ato Baba de nende. meu gine meu gane Ngama dungu su appetite daka chiele yawo. Baba de nende. awinjo ka mocha gine chunya more molokro Dwani bedi gi gine muya miwuotho go ne ma abro kelo ni. do chunya more mondo konyo wa adhi aywe matindo ka duogo Do chunya podho. adhi nego mama no kawuono Baba dawo bok bi ga kala ne onego rwako but. Baba be dawo kibire to negi lielri. Wayie Nyasaye atokoro Kulinguru. Donne mio babwa hata tako goyo. Babwa olus nyaka. Thank you. thank you osomo boxing kuri osomo abru nyuni kweli kweli Ay, asanta. I'm alive and kicking. Mul. Bas ko lingu ne. Koro neno. Ineno. Ineno siro. Osiro. Nyaka tin kaka babo wacho ka baba poko thocha. owacho nango riamba na winjo wacho nango You are going back to your own gimo place. dwa to Thank you, you're going back. kacho watango Idi. Nakuro kwaro to. Kwaro. Okidine kwaro na game. Kwaro makonya gari. Bi. Oh, ole. Isaka wata ananya goya Ne. Uinya. No. Ne. anya goya Osiro. Nyakati. Adege, kono pa. Ne. Kwaro ango maka. Anya pudhi ngum.